Oyaore nyakoro moga jwang' en okinyi maber kendo marome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ariyo tarik 8 dwe no mar 6 higa mar 2021. Kamoro amora ma intie arwakin machiegni nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wadhi chako kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni This is my defense. This is my defense. Ogai mar ODM Raila Odinga gikone to ne oloso ewi weche mosebedo ka kelo ywarok kaluwore kod chenro mag dongruok mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otero e gwenge mag Luo Nyanza motelo ne nyasi mag Madaraka Day. Gikone to ogai mar ODM Raila Odinga ne ogolo duol mare ewi weche mosebedo ka kelo ywarok kaluwore kod chenro mag dongruok mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otero e gwenge mag Luo Nyanza motelo ne nyasi mag Madaraka Day kaka weche mag yao Kisumu Port, Marine School kaachiel kod yao wang'apeyni mopogore opogore e gwenge mag Nyanza. Gini osekelo ywarok to moloyo bang' ka maling'ling ne oyango ne jotelo mag siasa maok e gwenge mag Yimbo mar Kenya kotelnegi kod Musalia Mudavadi mane jatend duond od bura mar ANC kaachiel kod Moses Wetangula mar Ford Kenya ne ok mor kod ondamo mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta okawo mar tero weche mag dongruok kata development projects e gwenge mag Luo Nyanza motelo ne nyasigo mag Madaraka Day. Kane oloso odiochieng' manyoro, ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni chenro mag dongruok mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta oyawo e gwenge mag Luo Nyanza dhi konyo Kenya mangima kaachiel kod pinje mag Afrika ma ugwe. Ne ohum nono ni ang' momiyo Mudavadi kaachiel kod Wetangula ithgi wang' ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne otero weche mag dongruok e Luo Nyanza motelo ne nyasi mag Madaraka Day, ka wacho ni e kinde mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otero nyasi mag Mashujaa Day e gwenge mag kata kaunti ma Kakamega, piny owacho ne osingo mar konyo gero paw tuke ma Buhungu Stadium kod omenda makore lach kaachiel kod chwalo weche mag dongruok mamoko e kaunti ma Kakamega. To onge jatelo mar Luo Nyanza mane ogolo ng'ur mare ewi gimomiyo jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ne ogero kata ne omiyo piny owacho mar kaunti omenda makore lach e gero paw tuke ma Buhungu Stadium kaachiel kod bero od thieth ma Kakamega Teaching and Referral Hospital. Koro ne onyiso jotelo mag siasa maok e gwenge mag gwenge mag Yimbo mar Kenya kotelnegi kod Musalia Mudavadi mondo obed mos nikech chenro mag dongruok mane Uhuru otero e gwenge mag Luo Nyanza dhi konyo piny Kenya mangima kaachiel kod pinje mag Afrika ma ugwe. Kane otiyo kod ranyisi mar Port of Kisumu, mano port ma Kisumu dhi konyo oganda ma pacho kae mangima kaachiel kod pinje mag Afrika ma ugwe. Ne otiyo kod thuolono bende mar nyiso jotelo mag siasa mondo webero jogo ma losa weche manyalo tuo oganda kaachiel kod duoko oganda chien e weche mag dongruok. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Standard. Ogai mar ODM Raila Odinga onyiso jotelo mag siasa kotelne kod Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula ni chenro mag dongruok mane Uhuru otero Nyanza e kinde nyasi mag Madaraka Day dhi konyo Kenya mangima kaachiel kod pinje mag Afrika ma ugwe. Itoboke mar adek lose wi miyo miluongo ni Milka Ndegwa, miyo manen actress e chenro mar Shujaa mane obedo ka nyiso e tipo e pacho kae kaachiel kod pinje mamoko maromo 40 e pinje mag Afrika, mane oweyo industry mar acting kendo donje industry mar real estate. Ma en achiel kuom sulwe ma nyiso ni seche moko koponi life ok teri maber e industry machielo tinyalo weyo industry no kendo Nyasaye yawoni yo industry machielo. Itoboke mar 4, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta pod imedo seyo kuom okang' mane okawo mar tamore puodho joyal buche 6 kaka mondo obed joyal buche mag doho mar Court of Appeal. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta pod medo seyo kod oganda ma pacho kae kuom okang' mane okawo mar tamore puodho nyinge joyal buche 6
mar doho mar Court of Appeal wi gino ma inyise ni oonge kod teko kalore kod pen chik ma pacho kae. Odiochieng' manyoro riwruok mar joyal buche e pacho kae mano Kenya Magistrate and Judges Association kotelne kod okil Kamola Danstan Omari ne onyiso Uhuru ni oonge kod teko mar tamore puodho nyinge mag joyal buche ma ochwale Judicial Service Commission. Ito oboke mar auchiel en senators ma pacho kae sani koro oramo ni gidhi chako chenro mar ng'iyo kaka governors ma pacho ka osebedo ka tiyo kod omenda mag jopiny bang' yudo maling'ling kaachiel kod weche mosebedo ka yangore ni moko kuom governors ma pacho kae osebedo ka tiyo marach kod omenda mag jopiny. Ito oboke mar auchiel no bende jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto ma ok e gwenge mag hoho mar Okak kata Rift Valley region ne onyiso piny owacho mondo onene odhi nyime kod chenro mar gero dam mar Aror kod Kimwarer. Jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto ma ok e gwenge mag hoho mar Okak ne onyiso piny owacho mondo odhi nyime kod gero dam mar Aror kod Kimwarer bang' chung' kalore kod weche mag mibadhi. Ito oboke mar 7 ogai mar ODM Raila Odinga ne odok ne jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kuom tero chenro mag dongruok e gwenge mag Luo Nyanza e kinde nyasi mag Madaraka Day. Kane oloso odiochieng' manyoro, Raila ne owacho ni chenro mag dongruok mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta otero e gwenge mag Nyanza motelo ne nyasi mag Madaraka Day dhi konyo Kenya mangima to ok Luo Nyanza kende. Ito oboke mar 8 gin weche mag maoke pinje maoko. Ito oboke mar 10 speaker mar od bura ma pacho kae Justin Muturi owacho ni oikore ni chenro mar thiche oko kendo owacho ni mano gin na weche miwacho kod ute fwambo weche. Muturi ne owacho ni oonge kod luoro moramora kalore kod weche mosebedo ka fungore nitiere moko kuom jo od bura to moloyo maoke gwenge mag Central Kenya ma ok mor kod gwelo mare ka jalose lo oganda mag Mount Mount Kenya chano tero bura nyim od bura mar thiche oko kaka speaker ma pacho kae. Kata kamano Muturi no owacho ni oonge kod luoro moramora kendo ojiwo jo od bura matemo thiche oko mondo otim piyo kendo kel motion makamano e nyim od bura. Ito oboke mar 12 loso ewi weche mane jatend piny owacho Uhuru Kenyatta owacho kinde nyasi mag Madaraka Day. Weche mag ohala kaachiel kod weche moko e counties. Tok oboke mar The Standard gin piem mag Eldoret City Marathon ma owacho ni ne obagi e rang'eny mar piny mangima kendo sani nitiere dwaro ni kinde mabiro ng'wech mag Eldoret City Marathon obagi kendo keti rang'eny mar piny mangima. Ito oboke mar 43 ka en jahera mag adhula. Ito oboke mar 43 nyalo nyiewo oboke mar The Standard ka en jahera mag adhula mondo isom teams madhi e tuke mag Euro 2020. Teams madhi e tuke mag Euro 2020 mondo isom ler ewi teams mago madhi e tuke mag Euro 2020 madhi chakore tarik 11 dweni mar 6. Oboke mar 2 en oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en Fallen Giants plot political comeback. Fallen Giants plot political comeback. Governors mane olo e yiero maduong' mokalo sani koro chano duogo kendo e yiero maduong' mabiro kod teko mapek. Governors mane olo e yiero maduong' mokalo e pacho kae chano duogo kendo e yiero maduong' mabiro kod teko mapek. Moko kuom governors mane olo e yiero maduong' mabiro machano chung' kendo e laro kom governors e yiero maduong' mabiro gin Evans Kidero wuod Sumbi ma ose nenore ni dhi chung' kendo laro kom governor ma Homa Bay County. Wan kod Ken Lusaka mano speaker mar Senate ma pacho kae ma iwacho ni chano dok kendo laro kom governor ma Bungoma County. William Kabogo chano dok kendo laro kom governor ma Kiambu. Isaac Ruto chano dok kendo laro kom governor ma Bomet kaachiel kod governor mara machon
Kinudhi Ambugwa machano dok kendo laro kom governor ma Nakuru County. Magi governors mane olo e yiero maduong' mokalo, kata kamano gitimo duto manyalore mar neno ni giduogo kendo e yiero maduong' mabiro mar kao kombe makamago. Wabiro neno, only time will tell. Oboke mar ang'wen nyaka oboke mar abich pod loso mana ewi governors mane olo e yiero maduong' mokalo machano dok kendo laro kom governors e yiero maduong' mabiro. Magi moko kuom governors mane olo e yiero maduong' mokalo, kata kamano gichano duogo kendo laro kom governors e yiero maduong' mabiro. Kamoko kuom gin Evans Kidero machano chung Homa Bay County, Isaac Ruto chano chung Bomet, David Kadianye, Kenneth Lusaka, Kinudhi Ambugwa, Joshua Irungu kaachiel kod Jack Ranguma machano dok kendo Kisumu City. Oboke mar auchiel, jo od bura motenore kod jalup ker William Ruto maok e gwenge mag hoho mar Okak ne oromo odiochieng' manyoro kendo chiwo moko kuom chenro mag dongruok ma gidwaro ni jatend piny owacho kata jalup jatend piny owacho William Ruto okete tim e kinde ma idhi yiere ka ker ma pacho kae. Moko kuom jo od bura ma siro lwedo jalup ker William Ruto maok e gwenge mag hoho mar Okak ne oromo odiochieng' manyoro kendo miyo jalup ker William Ruto moko kuom dwachgi motelo ne yiero maduong' mabiro. Oboke mar abiriyo en ni duond buche matindo tindo e gwenge mag Central Kenya sani koro chano mar tiyo kod pogruok mar telo e gwenge mag Central Kenya motelo ne yiero maduong' mabiro. Duond buche matindo maok e gwenge mag Central Kenya sani koro timo duto manyalore mar neno ni giyudo jokanyo kaachiel kod giyudo ute od bura mopogore opogore e gwenge mag Central Kenya. Oboke mar 11 loso ewi nek mar nyathi manyako moro miluongo ne Nzembi Chantel ma iwacho ni obila dhi nyime kod dino ne achich moro ma itudo kod nek mar Chantel ma jahigni 8 e gwenge mag Kitengela. Pajo ndiko kaachiel kod pajo somo. Oboke mar 14, gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o ne ogolo chik makumo oganda dhi e ute lamo kaachiel kod chokore e kaunti no ma Kisumu kaluwore kod kwan mamalo mag oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19. Gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o ne ochungo kata okumo oganda kuom dhi e ute lamo e kaunti ma Kisumu kaluwore kod kwan mamalo mag oganda madhi nyime kod gamo midhusi mar COVID-19 e kaunti ma Kisumu. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Aneno ka director mar dwa yuare kod adwa nagolo na bunde studio ni thuolo mar orumo. Oboke mogik en oboke mar The Star. Thor mar wache nyimo, get ready for fourth wave of COVID. Get ready for the fourth wave of COVID. WHO. Duol mochung'ne weche mag thieth e piny mangima World Health Organization onyiso oganda ma pacho kae mondo ikore ne muoch mar midhusi mar COVID-19 e tielo mar 4. Duol mochung'ne weche mag thieth e piny mangima World Health Organization onyiso jopiny to moloyo oganda ma pacho kae mondo oikore ne muoch mar midhusi mar COVID-19 e pacho kae e tielo mar 4 e kinde mabiro to moloyo e kinde ma piny ng'ich. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5 loso ewi gowi ma piny Kenya nigo ma sani koro romo trilion 1.6. Mano gowi ma piny Kenya nigo e pinje ma oko. Nyakwara Mugi kwe gi lamo okadwa lweny kod director mar aneno kose usegolo piston mare odwa tieko nikech akawo thuolo mang'eny e studio. Karuoth oriti kendo rita to rom kendo odiochieng' makiny. Yesu tiyo taling'aling'a. Oriti masani.